Ondiko gimaler ni nitiere tijego eko ma nyaka to tim mana gi county to ok tim gi gimwa luongo ni sirikal mamalo. Koro miyo counties functions maggi ok en decision minya timo ni idwa timo mana kopo ni counties osetimo gimoro. Gin gima automatically nyaka imi counties. To tich mosebedo matek en ni samoro counties magwa nikech joma riembogi gin governors ma gin be gin josiasa. Samoro gikawo thuolo ni mondo gikaw functions moko mok maggi, lakini bomiyogi political mileage kata ni bomiyogi gichorre mbele kisiasa to gitimo. Kuom ranyisi, bursary ok onego bed ni county government chiwo, nikech bursary madhi e skunde mag secondary kaachiel koda university mago eko ok gigo eko momi county mondo otim. Pesa mimiyo county mondo otim onego bed ni loso ECDs mago mondo obed motegno to gi TVETs mago mondo obed motegno. To ang'o miyo governors kawo pesa keto e bursary? Nikech koketo e bursary to nyalo miyo oyud scorecard kuom jaombulu mondo omi jaombulu chia moro mar gone ombulu ka idhi mbele kocha. Koro ineno kokawo county government function mar national government to timo to en pesa no endo onego bed ni omiyogo ji pi, kata onego bed ni oketogo stima e kor gwenge kata e chirni mag Aswekra, kata onego bed ni okawo to ochulogo weche mag yedhe gi osiptende mag kor gwenge. Koro maendi e problem ni samoro nitie gik moko ma kokete pesa to bomiyo japiny paro ni otimo ne gima ber to ok en tijno endo monego bed ni otimo. Lakini functions mag county government ok en gima onego bed ni isayo sirikal mamalo mondo omi county government, nikech en gima katiba dwaro gi chik marwa mar katiba mar mondo omi county government go eko tijego eko. Emomiyo ka sani endi nitie gazettement manyocha otim mondo omi tijego eko mag counties manyocha pok sirikal mamalo omiyogi oduognegi mondo omi giyie counties otim tijego eko. Kawuono ne un gi jatend piny Kenya to gima ne malich ma jofwambo nomako kowacho en wach mar mibadhi e od bura kata gi joma nie komiti.